Wadhi mbele gi weche manyien. Duol mochung' ne gedo mag apeyni madongo Kenya National Highways Authority KENHA chakre odiochieng' makiny dhi loro olalo ma Kanyadhiang' e kar chung' od bura ma Karachuonyo kaunti ma Homa Bay kuom ndalo 10 ne chenro mar kongo lalono machal mare ok osebedo maber kuom kinde malach. Kaka ripota marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich leronwa, jopiny ma Kanyadhiang' kod jogo matiyo gi olalono ma bende nitiere apaya ma Kendu Bay Homa Bay orwako chenro mar kongo lalono ma giwacho ni osekelo thoe mathoth. Olalo ma Kanyadhiang' mani apaya mawuok Kendu Bay kochimo boma ma Homa Bay chal mare osebedo marach kuom kinde malach kaluwore gi bathe manumukore kendo ne okonge kod maram bang' kane osenyore higni mokalo, kendo chal mare osebedo kaketo ngima jowuoth, weg nyamburko kod joapiko andaki. Kaluwore gi sienyruok ma olalono sienyorego, duol mochung' ne gedo mag apeyni madongo e pacho ka Kenya National Highways Authority KENHA ne ogolo notis mar loro olalono kuom ndalo 10 kochakore tich ariyo tarik 27 dweni nyaka tarik 5 mar dwe manyien mar chiwo thuolo mar kongo olalono. Jopiny kod jogo ma osebedo katiyo gi olalono ywak ne rach mare osemiyo masiche mag apaya ojimbore olalono kendo osekelo thoe mathoth mag jowuoth kaachiel kod weg nyamburko mabiro koko ng'eyo chal mar olalono. Daraja kuom los mar daraja wa appreciate kabisa kendo wamorgo. Daraja no osebedo ka inyowa kendo osebedo ka omiyowa shida mang'eny sana. Mostly joma kelo accident e daraja no gin jok ma ok ong'e daraja no kaka en. Iyudo ka wan jo motorbike maka wang'e no rach. Koro harakati mwabiro kwa approach mondo wachop bute to chuno wanwa slow down. Harakati mwa slow down ni ng'ame biro ng'e icha en ng'eni ok ong'eyo ni kanyo ne rach. En obira bira gi moto cha gi ng'weji cha, koro ng'weji cha ma dhi to cost accident. Daraja no osekelo accident mang'eny makata niche machiegni koka no akeni tok joma chiel ka niche koka japiko moro gwe e daraja kanyo. E kinde machiendo machako kongo lalono bro dhi nyime, weg nyamburko mawuok Kendu Bay kochiko boma ma Homa Bay ibiro dwaro mondo bar kochomo lalo mar dak pi ma oloch ka gichomo skul Primar Manyangajo kaeto gituch gi Obama Road ma bende ni machiegni kod olalono kaeto gidhi nyime kod wuodhgi kamago mawuok Homa Bay kochimo Kendu Bay bende biro tiyo kod apaya achiel no. Diversion idhi losi te wakwayo joma loso diversion kata jogeche. Diversion no en gima en ndara, en wang'ayo mar sirikal. To nitiere jogeche wa moko ma gin gitiyo gi wigi matek. Gidonje puothe ji, gin puothe ji ema giluwo. Koro ke wagomb ni mano chako timre. Last time notimore kane yoni okethore to noko moro wa seriously. Koro this time wakwayo ni kiko chako timre kamano. Ndara ka rach to kata ohala madhi mbele be koro iyudo ka dok piny. At the same time wuodhe mang'eny biyudo ka koro kelo shida. Koro sama jo KENHA olandonwa ni gidwa loso ndara no kar daraja mano sienyore no, wan wago mana erokamano to watemo mana kwayogi ni kata ka gitiye to gitiye ma kata ka gilore to joma wuotho gi tiendegi sana to giwenegi kamoro ma gijakadhogo nikech ng'ama wuotho gi tiende ka iketo ni diversion noda luoro kucho to yalo kakacha. Ko en gimoro ma ber. Ka jogweng' ma Kanyadhiang' bino nyiso mor margi e wi chenro machako loso kunde ma okethore olalono ma giwacho ni osemiyo gineno masiche modhuro e alworano. Bridge chakre ne kethre osebedo gi tilafu mang'eny sana kendo jowa moko bosa tho kae. To wuok gi yo marach mar kaka daraja no osebedo gi ka geche iyudo ka japiko ka slow down to iyudo ka gari moro ok ong'eyo mawendo. To iyudo ka en obira gi speed mare cha to ne kelo nwa ajali. Kaka idwa lose ne wan gi mor ahinya nikech koro machalo gi nyithindo be mane kadhi skul kaachiel koda wambe ma wawuotho e barabara ka gima waneno ka koro dhi bedo maber kendo jowuoth bende dhi bedo gi wuoth makare. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.